Bulletin kelonwa mana bang' dakika machuok nyakwara Mgajwang' kwadhi mbele. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ochiwo siem ne kweth josiasa mago mawacho ni sani otuch kendo ochiero jomaundu mag Mungiki e masawa mar piny Kenya. Kindiki wacho ni migawo mar arita biro kawo okang' mager ne josiasa ma kamago ma bende okoni osebedo ka kiro weche ma kide kelo pogruok ne oganda jo Kenya kendo chwalo lweny e pacho ka. Kindiki noloso kane olimo kanisa mar ACK St Peter's Cathedral Siakago mantiere kaunti ma Embu. I want to warn all leaders of all levels. It doesn't matter how much power you wield. Elected leaders, non-elected leaders, former leaders, including national leaders, anybody involved in recruiting our young people from central Kenya to join proscribed organizations, including Mungiki. We are coming for you. Kwadhi mbele nyakwara Mgajwang' riwruoge ma